geche olot ndio matin. Oke 17 kadhi mana Nairobi en 17. Sani kidhi Nairobi en 16 15 kan. Ndio to bei to ndio lakini wuothe maonge. Ndio dhi wuothe maonge. Wale mali kwa chanda kama nyaka sana. Changamoto maduong' ahinya to kwane wan manyo tich to atia mos. Tuendelea magi shughuli wa mapele pele. Ero kamano ul. Mane man go kende. Wai monya bet go mane jo wuog jo dhi wuoth. Sani be yolat piny. Dhi wuoth. Mano kende wanya wacho. Agoero kamano ne jatendwa President William Ruto kuom duoko mafuta piny. To problem wan godo, mafuta to duoko adier. To jo wuoth podi ywak. Pesa no mondo giyud mondo gisafiri godo bedonwa matek. Iwinj. Koro wan kaka wan jo transport matie bus park chulo ni wamanyo gi thuon seche moko walawo gi alawe ka mondo wayud gimoro. Gima nyalo kwayo jopiny. Gima nyalo kwayo jopiny mondo wameda tiyo kanyakla. Wameda go piny mondo mafuta meda dok piny, transport dok piny, mogo dok piny, kila kitu dok piny mondo Kenya odhi kuma ber. Ero kamano. Bech mafuta duogo piny lakini yudo pesa ne masan tek ne ja piny mora mora. Wach sani ndo niya ng'ato dwa ng'isi ni bei en 1000 bei onego duog nyaka 800 kata 600 mane bei manomol. Aeto fuel ni podok ne piny at 193.66 mano fuel podok ne piny. Fuel ne obeni duogo nwa nyaka 150 kaka wacho ni fuel ne piny kaka pesa be nyalo bedo gik moko nyalo flow mon gik moko duog piny lakini fuel to pod ni malo ok en piny. To bech mafuta odok piny kaka sirkal nyo duoke maber no endo. Wabo duoko bech matoka chien. To gima timore ni pesa onge kuom jopiny madhi wuoth. Kaka giwuothi ng'ato nyago mondo dhi kama to pesa yuto tin kako dhi onge bei wadoko piny kabisa. Wagole kuma ne entie wadoko kod 50% wadoke go piny. Koro shida mantie ni yuto mar jopiny maonge. Mamiyo ginyadhi kage kae. To sirkal to maber kuom duoko bei piny ma mafuta. Kamano. Koro sirkal dong'iyo ma jopiny yuto gi be medore. Tax mang'eny ni. Tax. Sasna gima kohinyo jopiny sana en tax. Ema sirkal dong'iyo kaka domiyo jopiny yot. Nitie gik ma ok onego bed tax. Ko japiny yuto mare onge nikech ngima oridne ngima mafuta kama gembeko piny to yuto mar japiny odok piny onge. Mafuta odok piny ber. Enane kaluwore kod transportation ma watimo ok mafuta kende ma mi bet gik moko dog piny. Gima miyo matoka ringe ndara ni kod gik mang'eny. Sama wawuoye ni tielo nyoa siling 8,000 sani en siling 14,000. Insurance nyo wuok siling 7,000 en 10,000. Spare part gik man wang'iewo siling 2,000 sani yude gi siling 5,000, 7,000, 8,000. Koro bet ni nengo mafuta dog piny ok nyal miyo weche mag transport bei dog piny nikech mafuta kende ok riemb gari mana kaka sewacho. Koro kadipo nono ni spares bende nyalo dok piny to wuoth nyalo bedo maber kendo jowadwa ma wuotho kod matoka pesa nyalo dok piny. Koro mana kaka wadwa cha owache ma amba chaka nuoyo ni ya tax mikawo ewi spares gik mamiyo matoka ringo sirkal onego ng'i kanyo malong'o mondo gik moko bed maber matokini oringe yo maber bech tires duok piny gimoro amora mar miyo matoka ringo duok piny. Otherwise ka en mafuta kende to ok nyal miyo bei dog piny. Sani mafuta oduokonwa piny. Duoko mafuta piny mano be chal ka gima sirkal kendo chako thuwa gi jowuoth. Jowuoth ang' ne biye gari ka koni ni pesa ma emango fuel no duok piny. Koro mano kelo bei kendo shida kindwa gi jawuoth. Waneno pek matek sama sirkal oduoko bei mafuta piny no to spare parts kaka jotenda mamoko nosewacho ok oduok piny. Gari mana kaka osewachi gari ok ring gi
mafuta kende, gari ringo gi gik mang'eny kuome. Koro ka jogo nyalo duokonwa spares piny, to kata wan kaka conductors wanyalo winjo maber kendo wanyalo bedo gi kwe ka wating'o abiria keto ka wasavogi. Ok wasavo abiria ni mondo miyo wadhaw kodgi, but samoro uchumi nyalo miyo ywaruok bedo koni gi koni. To daher mar mondo mi anyis sirikal ni ka giduoko gik moko piny, to gichak duoko gik moko piny are malo nyaka piny, to kik bed ni giduoko mana mafuta